miyo manyo gunduru kan bro yudo ratiro mare. Wach ma kamano pod itimo ne apedha ke itimo nonro malongo mar ng'e ni pogruok mar par nowuok kanya korom ga jonga biro bedo kwa kilun dongruok mar wach maket kod mano. Adani wadhi mapiyo pinya kiti gazeti mar adek bang' muoch mar tuo mar corona kata mna midhusi mar corona ipacho kantiere joma moko mabende pod gidwaro mar mondo migiti dala ahinya kata mna bang' lendo mabende migawo mar thieth osebedo ka lendo ni corona bende kwane na osedok piny kata mna migawo mochung' ne weche mag thieth bende okane komiyo maina ahinya weche mag corona makamagi. Tinde ng'en kata ke iwuotho to yudo ka ng'ato oumo orwako abuog rombe tidhi then to en pod orwako nyaka sani to kal chik to dwaro ni mondo igeng' tuoche minyalo gam kokalo kaka mag corona go to nyaka rwaka abuog rombe. Koro nonro manyo tim kaendi fwenyo ni yango ni nitiere kwando oganda jo Kenya mathoth mapod tiyo dala cha. Intiere pacho to inyalo tiyo tije mag office kaka ne timo kinde mane olor piny kaluwore kod muoch mar tuo mar corona. Nitiere kwana tamalo maduong' sana pod gi gombo ni gidhe nyime kod tiyo ka gin dala. Kita ka in Sharon ti wach man ni kawuono to bende gini nitiere tije minyalo timo dala gi mok inyal timo. Kuom ranyisi nonro mar gazeti dina sani ne odi dine timedi. Ok inyal. Mag essential services. Bok de pok ichiew. De pok achiew kata. Koro moko mag ni tomorrow we have a meeting kiny wan gi romo kama koro ng'anene oromo gi Zoom mago to nyalore. Miwa report mar meeting wencho wan godo cha plan weekly plan mago to nyalore. Koro ng'en tiere moko mok nyalore. Okaka kaluwore ni sa bende ringo matek matamre gi nono adwa ni mondo watiek nonro mar gazeti mar The Standard mane iti gazeti mogik. Ok wanyal tieko nonro mar gazeti kata mnaka pok adonje Daily Nation kaluwore gi kaka jong'we ma pachoka norieny mag ng'we mag Boston kama bende nyadendi Helen Obiri nineno kanyo kanokawo thuolo mokwongo ng'we mag joma mine bang'e wantiere kanyo gi Evans Chebet mabende koro nokawo simbo mokwongo ahinya ng'we mag joma chuo mago mag Boston Marathon. Bende ji osebedo kata ka penjo ni Kipchoge mabende osebedo ka timo maber mabende osebedo ka rieny ng'we makamagi nochopo e rang'iny kanyo mar namba 6. Kata kamano aneno ka Kenya kata mna king'eyo korka chuo kanyo ng'we mag korka chuo neno Benson Kipruto bende nokawo thuolo mar namba 3. Nyoro geno ni ntiere ni the goat Kipchoge Keino ne dhi keto sigana machielo kaka jang'wech matharing'inyi ng'we kinda mag Boston ma higani. Kata kamano Chebet emanyo ochope tol mokwongo. To gima ber ni kata more ni jo Kenya manyo ochopo manyo oyombo ng'wegi kineno nyadendi Helen Obiri mabende en jaloch ng'we mag Olympic tuke mag Olympics meters Alpha Beach igagana riyo gapar gauchiel kod igagana riyo 21 mago tuke ma Olympic ma Tokyo kod Rio nyo chako keto sigana machielo kaka jang'wech mar kinda ma Boston ma nyiso ni Kenya pod ntiere kod jong'wech nikech mondo mi wuogi ng'wech mar meters Alpha Beach idhi ng'we kinda makawo seche 2 nyiso ni ntiere kaka ne ikori. Kata kamano Obiri owuon to nowacho ni en no kodwa ng'wejni. Nowacho ni coach mare kata na jalero bende osebedo ka konye. Mano jiwe jone dhi gini nyalo. Kaka no donjo no kaka otiang' ng'wech ma okichope tol mokwongo. Aning'eni naluwo chenro kata mna ng'we makamagi odiochieng' manyoro kana Obiri na renga naneno ka gima notemo to nyedendi mamoko ka bende natemo koro nacho ni bende onyalo adier to kata kamano en puoch ne pak ne jo Kenya jong'we ma pachoka mabende pod medo ringo kendo girieny giting'o bandera mano mar piny Kenya malo. Naneno ka jatend piny Kenya bende nopuo jong'we mopogore kuom timo makare. Okaka maringo mapiyo piyo Daily Nation Daily Nation thor wach mabende mipeko kiny makawuono en paro mano mar chik mabende koro ichwalo gi jatend jogo eko mang'eny od bura mar National Assembly mabende dwaro mar mondo mi omi migawo mochung' ne weche mag omenda oteku mathoth ahinya mar tayo omenda kaka itiyo godo e counties mago omenda mabende counties amoro juogo joggi. Kopogre gi mano bende weche mapogore mipek ka ineno kanye okang' mokwongo nyaka rom ga jiwang' e od bura maduong' ma pachoka koro obiro neno arus
arus e kind jood bura ariyo. Nitiere ka jaod bura mano Mama Dhira mong'ere kaka Eric Wamumbi. Ochano timo arus gi Women Rep kata mana jaod bura mano e kaunti ma Murang'a mong'ere kaka Betty Maina. Mana arus maratipo ma bende warito. Wach ma kamano bende mwachak godo omi pek e iti gazeti mar adek. Ka bende koro jaod bura Mama Dhira chano riwo arus gi Women Rep mano ma Murang'a mano mong'ere kaka Betty Maina. E okang' mokwongo. Koro ing'ene Watacha. Ma arus mapek ma koro wadwaro neno. Mano bang' arus akode. Ban waneno mano jawer. Koro jaod bura gi owacho ni koro pilau nyaka chamre. Achiel kuom jogo ma bro tudo weche kaendi en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Eno bro chung ne kar jowuoyi joma ngane ilung mathi jaod bura Mama Dhira Eric Wamumbi. Teneno ng'at ma bro chung ne kor ka Betty Maina Ndindi Nyoro jaod bura ma Kiharu. Warita ne kaka arus bro bedo. Wan warita ni dokito keta wangwa. Aya dong gino to beren mana ni kore okang' mokwongo koro iwacho ni Madhira mana jaod bura Mama Dhira Eric Wamumbi iwacho ni kapo nono bro bedo koti marus mano gi Women Rep ma Murang'a Betty Maina moken chiege mokwongo kaluwore ni chiege bende nolalo ngimane mane higa mar 2015 bang' ringre mare noyud machiegni gi yaw mong'ere kaka Howe mantiere kaunti mano Manyere. Women Rep ni be wacho ni bendo ken keny mare mokwongo. Nosedonje keny mokwongo to ne owuore ka owacho ni nodonje keny ka wacho ni ne pod otin nokong'eyo ne poko tegno koro nowere gi chuore kosa nowacho ni osetegno. Kata sani ng'eni gintiere ot kanyakla gidak kanyakla e ot achiel ka koro girito mar mondo mi giriw arus. Aya mano wacho many of the pino say aya wasei wacho makamani biro bedo kiyude iti gazeti mar adek nyakoro mgejwang kodh mapiyo piyo paro mar loko chik mabendo chwal kanyo gi jatend jogo ko mang'eny od bura maduong' Kimani Ichung'wa mano iti gazeti mar 4 mano mar miyo Treasury kata mana migawo mochung' weche mag omenda oteku ahinya mar tayo omenda mag kaunti. Kimani Ichung'wa biro kod paro makamaendi ma ponono od bura mamalo biro kadho biro miyo piny owacho mamalo kokalo e migawo mar omenda bedo kod teko mar neno kaka ichoko otayo chenro mag choko mag osuru e piny owacho mag kor gwenge mag counties. Kata kamano kakale paro ni nitiere pend chik ma ibiro timne lokruok mano mamiyo Treasury teko mar bedo kod duol e osuru michoko kod counties piny owacho mag counties nikech pod ok en mana paro ma ibiro chwale jod bura poko chwalo kata poko oriwo lwedo kanyakla kamano. Moko kuom gigo ma counties nitiere osuru migichoko mopogore neno kaka mag ting'o kuoyo ka osuru michoko kuom joma mine matimo ohala osuru michoko kuom ohand dhok kido wuok e county ni kidhi e county machielo e tongo nitiere osuru michoko kuondego to koro jatend kweth mathoth e od bura mamalo wacho ni onego ket chik matayo yo makare kaka choko mag osuru dhi nyime e counties mar neno ni pesa gi kata kochokgi to ichokogi bende ichokogi yo makare to be gitimo tich ma owinjore gitim ne jopiny. Aya warito neno ponono ni paro mar chik makamani biro bed ka ikadho kata oyo kodhi mapiyo piyo iti gazeti mar 5 bende nitiere ka mano tima kweth ariyo ma bende noyier mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio bende gisani koro e roho megi ndalo 9 mar kelo lokruok mopogore ahinya report ma bende gibiro bedo ka gilosi mar kelo lokruok ahinya kaka osebed kitayo yiero e pacho kae ndalo 9 mane kinde thuolo mar dweche adek mabiro ema nego bende gichiwo report makara ahinya kaluwore gi twak ma bende gibiro bedo godo. Kweth ariyo gi mag jotwak abiriyo kowuok Kenya Kwanza kod Azimio gikone to koro igen ne biro chako twak makamano. Kata kamano ywaruok osebedoe kaluwore kod kaka
moko kuom achiel kuom ywaruok ma osebede makata nchiwinjo ka Azimio wacho ni ok gibi yie en mano mar keto Aidan Keynan ma en jaod bura Malagdera paro Eldas kweth mar Kenya Kwanza giwacho ni Keynan en jakanyo mar Azimio nikech noyiere kod otiko mar Jubilee koro Azimio wacho ni ere kaka wanyalo twak kod ja Azimio wadwa mamana achiel kuom gigo ma gisebedo ka gipingo ma gidwa ni ogol Keynan e kweth mar Kenya Kwanza gimachielo en kaka ibiro tatwag makamaendi Azimio dwaro mondo mi twak makamaendi ota eyo maket kod mane obedo mog'ere kaka Serena Talks ma higa 2008 tok tulo manomuoch e pacho kaendi tok yiero maduong' mane manong'ere kaka National Accord manokelo National Accord manota kod Kofi Annan ka kor machielo Kenya Kwanza dwaro ni chenro ni obi ota e od bura Azimio to wacho ni gino oktae oko mar od bura bang'e report ma biro chiw kaendi ema dhi opedh e nyim od bura aito otwagie mondo jood bura okadhi wacho ni kaluwore kod kaka twak osebedo report mochiwo ni magi ma wayie godo magi ma wadagi Azimio bende dwaro ni twagni kik obed mana mar ni tae kod jood bura kende okele kata religious leaders jotend dinde jogo makedo ratich oganda bende onywande iye kaendi mondo okaw pach ji mopogore mar neno ni midhier nikech ok gin jood bura kende ema dang' wach ni wach ma sani ywaruok ma ntiere kind gini ema wach ni ntiere lwetgi ahinya kata jo civil societies bende ntie kod duol ma gin be gidwaro ni Azimio dwaro ni gin bende oriwgi kaendi jotend dinde bende oriw kaendi mondo mi Kenya odhi oluw yo achiel wan kaka jopiny warito ndalo 90 mar mondo mwane report makare ma bende kweth ariyo ge ka bende wang'eni Kenya Kwanza ne yiero ji 7 to bende Azimio bende ne yiero ji 7 aneno ka saa achiel oseromo wadhi mapiyo nikech nego bende ne donjo gi twak mokwongo mane chenro mar rupiny kwadhi nyime it gazet mar 8 kaka bedo odiochieng' manyoro jowuoth noyudre kama tek biwuoro ahinya matiyo gi paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport bang' midhiero ma bende noyudo ndege ma bende ting'o osigo ma bende noyudo ng'ikruok ma koni kod kocha ndege ma kamano bang' yudo ng'ikruok mano nomiyo wuodhe mopogore ochungi kata kamano odhiambo naneno ka kambi kata mana JKIA nogolo milome ni koro giseloso wach ma kamano ndege ni ne ndege ma ting'o sigo mar kambi mar ndeke mar Singapore kendo no wuok Nairobi ka ochimo boma ma Amsterdam kata kamano nobedo kod ng'ikni makagi kacha engine mage ma bende no rocho chenro mag wuoth nyalo paro ne odiochieng' manyoro nolor alap mar ndeke ma JKIA kum thuolo maro mano odiochieng' mangima ma ndeke mano obedo ni piyo kanyo moko nyo chopo Entebbe moko nyo piyo e alap ma Moi ma Mombasa taparo ma nyaka koro ya wang' migawo mar wuoth mondo ne kaka inyalo rakruok kod midhiero makamaendi mabiro apoya gi nikech gimora ndege achiel kanyalo kelo nyalo rocho chenro mag wuoth ing'eno oketho ing'eno orocho kata mana pachoka kata mana ndeke mana wuok e pinje maoko kabire pachoka ineno ka jowuoth iweyo Entebbe mane piny mar Uganda to ne gibiro samoro bure Nairobi en chenro mabende na orocho ohala kata mana paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport kata kamano nanitiere ga chenro mar gero terminal moro e paw ndeke mano ma Jomo Kenyatta ke gima notimore nyaka sani nyalo paro kata mana tenda makamano nochaka kata mana los kanyo nyalo paro kinde mabende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta natayo piny en chenro mabende nochake koro en gima ber ka sirikal masani nyalo kawo ting' makamano it gazet mar 14 kaluwore kod weche mag thieth wang'eni lakteche bende obwogo ng'anyo odiochieng' manyoro naneno Davji Atela kanyakla kod gavana mano ma Kisumu Anyang' Nyong'o na twak kod Trevor mane wang' jowi mar Citizen twak mana pek kata kamano it gazet mar 14 bende ywak ni ka ahinya kaluwore kod jotuo mantiere gi tuo mar sickle cell kata mana tuo mar remo ma bende nyaka sani giwacho ni gintiere gi midhiero ahinya kaluwore kod nok mag yedhe maggi anasebedo gi jal mantiere gi tuo mar sickle cell ahinya anyuola mara ma bende ng'e kaka tuo ma kama entiere gi ting' ntiere yath achiel kari nyo siling 30 tine bende muonya nyadiriyo e odiochieng' koro ka nok margi bende onge kelo midhiero ahinya mage ma
gik mowinjore mi pek kod piny owacho kokalo migawo mar thieth mondo nene to yedhe chenro mag thieth ochopo e okang' machalo nade nimar ji mang'eny hinyore e kor gwenge kata e bombe kaendi kaluwore kod nok mag yedhe mowinjore giti godo kaachiel kod chenro mag thieth ma iyudo e kuonde yudo thieth mopogore opogore. Inyalo paro kata weri kata gi nok mag yedhe mag tuo mar remo ni. Kata chenro mag thieth bende kelo midhiero mathoth. Inyalo kata paro e osiptal ma Mama Lucy odiechieng' nyocha kaendi ni kata mana nyoro donyo kata mana ka board mar osiptal no noloki. Nyowoko ket board manyien. Magi nyiso ni pod wan gi wuoth mararie mar neno ni chenro mag thieth ochopo e wang'e kendo piny owacho onego mak weche mag thieth matek. Kata sani neno ka riwruoge mag lakteche pacho ka KMPDU mag nurses mag clinical officers wacho ni tarik 19 gibolo gige tich piny. Mano odiechieng' makiny gibolo gige tich piny. Nang'o pod ok giyudo sara. Lwasi mar tich ok ni makare. Nyaka koro mi pek weche mag thieth mondo mi chenro kamagi jopiny oyud ber kata ne ber kaluwore kod okenge ma piny owacho oseketo. Bende kaluwore kata mana gi pek mar ngima odiechieng' manyoro bende nitiere achiel kuom gazede ma bende nomiyo wach pek ahinya kaluwore kod nengo mag yedhe. Sani kata mana yatha minyiewo ni nengo mar yath bende omedore kata mana kaluwore gi tuo mar sickle cell bende wacho ni tropical regions ahinya gwenge magwa mag Nyanza ka dho wadh nam chumbi bende ma tuo maket kod ma bende jang'eny. Kata kamano e kaunti ma Kisumu wacho ni nyithindo kwan atamalo 21 thothgi inyuolo kod tuo mano mar sickle cell. Kata kamano en geno marwa ni sirkand kaunti ma Kisumu biro kawo ting' makende mar neno ni jogo mantiere gi tuo mar sickle cell bende oyudo yedhe go bechgi kata nengo gi ni malo. En mana geno marwa ni bende piny owacho nyalo mbeko nengo mag yedhe makamagi mar mondo mi jopiny oyud konyruok. Watie kade gi machinglo mantiere it gazet mar 18 nitiere wach ka tipo makama akiani nene nade. Raila Odinga nobuogo wacho ni koko duok nengo mar mogo piny to biro bedo kodhi ng'any. En manene nowacho ni odwaro ni mogo okete e bwo siling 100. Nwaneno kata maka odira ni jatend piny mano William Ruto nowacho ni jumani wageno yudo mogo mar siling 150 kauno tich ariyo na dhi supermarket nyoro nengo pod ni malo matin. Wariti singo en geno. Singo en geno koro waritane. Nonyiswa ni gini nonego bed ni dweche nomiwaga dweche 6 to dweche 6 koro duoke dweche 3 nyocha koro duoke ogole dweche 3 no chopo koro juma mokalo nyokete koro miwa jumani koro aritane ko chopo 150 mondo yawuoyo dhi oganda omul mogo maber. Singo en go sani ng'wenyo kuon kosebedo mayot. Sani koro kuon wakiko gi mchele tikike kata gi waru gigi minyalo yudo go akeni ne kike nade di nyero kaka. Otek. Watika ne giti gazet mugik ahinya e kinde ma koro jod bura ma pacho ka dwaro ni rowere kata mna jopuonjre mano ka omenda mar konyruok mar HELB maonge kod tije keke gi chak chulo omenda makama gidwaro ni duol mar HELB kata mna riwruok mar HELB ong'won negi ahinya kionge tich to koro dwani chulo omenda makamago. En mana ni kinde ma bende koro ng'uono ni bende nitiere jopuonjre mamoko ma piny madwaro tiyo gi omenda maket kod ma bende poko yudo nyaka sani koro gimbende kata mna somo margi bende ok bedhi e yo makare. Wachore ni nyaka sani mano jopuonjre 125,900 pod ok ochulo go kata hola ni mar HELB manengo ne romo shillings bilion 15. To ing'eni Sharon wacho chadier kionge kare yuto ere kaka ne chul gowi. To iwacho ni kar yuto bende neno kata mana report moro ma bende jo HELB bende nochiwo nyaka jood bura mantiere od bura maduong'. Moko kuomgi kosebedo ka chulo. Jaod bura bende onge pesa koso poko chulgi. Koro kosefweny ni ito in godo to oluwi aluwa to ong'adi. Nikech kata KRA luowaga ma oketi ma kochopo tarik 30 dwe mar 6 kapok to oseredhni gojo kanyo dia esteemed customer idendi mana esteemed customer. Koro jogo man kod kuonde yuto to onego luwa to ong'ado omenda no to jogo ma pod onge godo to aparo ni nyaka koro dewe wangi mondo gidhi mana ngima
nyime kaka pile. Aparo ni en paro maleo ne jogo kuma ntiere kod tije mar mondo mi gichulo omenda maket kod man kech ka omenda gi bende daber ahinya bende nokonyo chwalo somo bende mar mondo mi japuonjre kata mana rawera moro bende yud somo nenore ni ka omenda makamagi chul nikech kaluwore gi HELB winj beneficiaries mago jogo kuma bende nakony kod omenda makama maromo 1,100 gi 25,609 pok ochulo omenda makwan ne sani koro osechopo kanyo siling bilion 15.2 nyisa ni siling bilion 15 ni kochulo jopuonjre adi ma bende nyalo sir somo gi ahinya ma bende wuok e familia mochan mang'e mathoth to koro penj maduong' ni to bilion 15 ni ibiro chul gowini mane wach mantie koka mano okaka wach ni mugi kotiko nonro mar gazet di bedang wach ma bende luwo kawuono nitiere saa adi nyaka nonro mar Ramogi kawuono adonjo saa 8 nyaka saa 3 otieno mane weche manyien weche manyien koro watudre kod jawinjo kaachiel kod nyaneno mar Ramogi TV mabiro bedo kaluwowa kete mane nyakalondo mar Ramogi nimar kokiwinje nyakalondo mar Ramogi to gin pok otimore aya kokiwinje nyakalondo mar Ramogi kokiwinje e wang jowi mar Ramogi TV ngeni okotimore donge koko mano okaka gunero mano kumundo e nonro mar gazet okinyi makawuono erokamano wamanye kahawa moro bathe kosa koyo ng'ich buora Nairobi ka koko manya korom gajongi kanyo bende makelo we giko mar nonro mar gazet momori ma bende walidho mano gazet ma Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo parni nitiere thoro weche mopogore yeka wantiere gi weche motenre kod ohala weche matimore pinje maoko kaka piny mar Sudan bende chakre chieng' ngeso mar juma ma bende koro nwawuoke ni lweny bende koro nomuoche piny mar Sudan nyaka sani ji moheo 60 bende oselalo ngimagi gin weche ma bende nitiere kanyo nyakwara mgejwang it gazet ma iye jogo eko moero weche mag tuke bende nitiere weche mag tuke kata mna kopogore gi ng'we mag Boston bende nitiere weche mag tuke mago mag adhula ma bende dhi nyime okoro ahinyo chuny jomoko lakini ang'eni nja Manchester United sani wan ipuoru naka sani oktalowa koro wan wang'iya ni to kind rwedhi ariyo mane mbele wagi Arsenal gi Manchester City ng'ama ibiro di aya wan warito neno nyakoro mgajwang gi kanye makelo wa giko mar nonro mar gazet gi sani akawyo matina abiro bang'e dakika machuok gitok mokwongo e chenro mar piny mar mondo mwane ni chal mar piny Kenya ahinya nyaka luwore kod weche mopogore piny Kenya ochomo kanye kik idhi mabor